motiye cha jothurwa ok omed gi pesa. To bende nitiere dwara kene kuting'o ang'eni nyamburko mano mar matatu ting'o ji 14. Ji 14 kuting'o bas bende ang'eni nitiere kile to bende nyaka gi buses ma bende giting'o. Nengo mag buses gi mag Nissan ng'eni mana bei achiel. Ken bei achiel kamano kinde ma bende uting'o jowuoth. Uting'o ga excess. Okonya ting'o excess ok oyienwa. Ting'e gimwe penjo kamano ne nitiere dwaro jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga e kinde karamna juma mokalo nokwayo ne kinde ma bende koro medruok mago mag nengo wuoth koro medore bende koro kwayo weg matatu gi jomatatu mar mondo muneni ji okapul kata mana ka matatu ting'o ji mathoth bende paro ni mano paro maleo e kinde makamagi mondo joting okapul achni kata mana ka uting'o ji 14 koro ji diyore sambaza moko ma winjo ga niketo kata mana ji bet 4 bende paro ni mano en paro maliw e kinde makamagi kaluwore gi dwaro mana dwaro manowacho ok en paro maliw ruok nikech thoth ji ok nyal bedo e sambaza go ji achiel to mana ka time olewo samoro ating'o kata Lavington gotieno gimoro saa 3 seche go ng'eny jo Lavington tin koro nwango ka gari opong' to ng'ato yie mar mondo mi obed e sambaza go lakini to joma chung'e nyamburko nikech polis bende ng'eni bende rito polis be ritou nikech polis kata ka en bas ma ji 33 cha to komi ok iweyo mani maki nikech ng'ato achiel no mano en mana dwaro mar ugai mar Azimio